Maureen, wach makama ine madwa ni ichak kod mulo. Wach mane awacho ni Margaret omulo kanyo. Weche mag goyo budget e kinde ma nyithindo nitiere yweyo. Nikech adiera ki ing'iyo ga kata yore mag tudruok mag mbui, jonyuol nosechako ywak ni yawa iloro skunde kuom dweche 2 te. Adhi timo nang'o kod weche mag chiemo, adhi timo nang'o kod weche mamoko ma nyathi makoro ma nyathini to iywa kotudore kod responsibility monego bene imiyo kod iluongo gik monego bene imiyo nyathi kata gik mochuno basic needs monego bene imiyo nyathi. Tiyudo ka jonyuol moko ywak ni yawa chiemo koro dwa dhi mang'eny ahinya kalore ne skul kocha. Janyuol ong'iyo ga ni nyathi ma dhi e skul to duogo seche moko ichulo ne lunch e skul kacha. In koro angigo mana budget mar sapa. Ma to koro intiere ka breakfast, lunch, sapa gi snacks ma nyathi bende chame diere kanyo. Jonyuolo budget nade mondo nyathi kik feel ni yawa ot ka to koro adenyo manade kosa ringa dhi ka jirani kosa ring kanyo. Nyathi dhi lokore jawanya. Owada Joyce otek. Otek ahinya nikech ing'eni atemo neno situations ma opogore manitiere e pinywa. Nitiere families Joyce ma kata gima nyithindo nyalo chama diera onge to bedo wach mapek ahinya kuom janyuol. Nikech iyudo ka ng'enyne samoro seche ma nyithindo gi oyepoga to schools nitiere gi feeding programs ma nyathi nyalo kata tedne nyoyo kachacha. In kisemiye breakfast you expect yang no chame nyoyo moro e school kucho. But koro yudo kaponi ka sani koro noduogo ni e ot to yuto ni piny, chiemo bende onge. Nitiere families Joyce ma totally gimichamo onge. Asto nitiere moko ma nitiere godo to nitiere moko ma koro nitiere godo zaidi ma moko ipuka. Koro yudo ka nyithindo ma samoro onge gogi iyudo ka gini pipa. It's an ideal situation e pinywa ka and it is very sad. Koro mano gima iyudo ka samoro ema miyo janyuol wacho to koro adwa timora nade nyithindogi gidwa chiemo nade. But one thing madwa nyiso jonyuol ni ei chandruok go te Nyasaye pod nyalo ga bede Nyasaye miyud ka opidho nyithindogi. Nikech samoro apenjora ga ni to ka an janyuol ema nyalo dewo ni nyathina dwa chamo ang'o, iparo ni Nyasaye to wach gima nyathini dwa chamo ni ok ochune to ene wuon ji duto. You understand? So en gima pek and anyalo nyiso jonyuol ni sama koro piny ochopo matek kamano, tiya matek ma matis miyudo cha koro puonj nyithindo. Na an nadhi NYS nitie gimoro miluongo ni parade state. Parade state ni meant ni chiemo ni nikech ung'eny to ji te nyaka yude ipogi. Nikech ing'eni iye ka bentie nyithindo moko ma gin jo mihati ochamo mang'eny molo jowetene to ochamo yeni iye duong' akiana luong ni iye lach koyudo to dwa no chamo ma excess. Nitiere jok ma chiemo ma excess, chiemo moro mar ketho cha. To nitiere jok moko ma eno chiemo mang'eny. To nitiere jok moko ma eno jawuoro. Gima nitie no ok opar ni jowetene bende nitiere ma there is anything miluongo ga ni sharing. Mano miyo seche moko bago erokamano ni jopuonjewa they teach our children ni sharing is caring. Yes. Koro kaka janyuol it will be upon you ni matin ma Nyasaye omino kik ing'ur bia kode titedi kata ka en kuon to in kata gi nyithindo 10. Then pog kuon ni in a way ma ng'ato ka ng'ato bende nigi at the end of the day nyathini ni oyudo gimoro monyalo chamo. Koro nyithindo dongo kong'eyo ka dhinda moro koga ni ichipuonjo kora. Puonji how to survive. Puonj nyithindo ni katin to nyaki puonjgi how to tighten their belts so that whatever little moyudi mobire family kaini you are able to poge. Anya paro kana dongo kata mana wandalawa iyudo ka ung'eny to being ni ne an kich koro matin madani oyudo cha dani